Sani oyawne jopuonjre gi duto manotimo penj mano mar KCSE higa mokalo kaachiel kod higni mamoko mano oyawne gi te karom gi moheo 800 kose mano yudo C+ and above kende ema oyawne gi portal sani mar mondo mi giyud thuolo mokwongo mar yiero courses. Joma noyudo C+ and above machwalore e university gin oyawne gi mar apply e university. To joma notimo penj chon to bende noyudo C+ and above to ne ok odhi e university gin be oyawne mar yiero Open University of Kenya itime distance education. To joma noyudo C kadhi chien to gin oyienegi from higa 2000 nyaka sani mano 23 years gin oyienegi apply for courses moko mamoko mawacho mag diploma gi e institutions mamoko kata TTC. But joma dhi university universities ma wa place afresh gin joma notimo penj 2023 jo 201,000 moyudo C+ and above ka kamano. Nyakora Ramogi jong pod wantiere twak kae mana kaka isewinjo nyaka sani koro oseyaw portal mano mar KUPS ka bende jopuonjre manotimo penj mane higa mar 2023 mano penj mar KCSE higa mokalo nyalo yudo thuolo mar yiero courses mopogore opogore mago e mbalarianya mago joma noyudo C+ kata C+ and above ma bende nitiere kod thuolo mar dhi e mbalarianya kata kamano modongo nyalo yiero kuonde mag dhi tiegre godo mago kuonde tiegruok mago mag tije lwedo kata colleges mopogore opogore manitiere e kor gwenge ma pacho kae. Penjo maduong' nyalo ga bedo e kinde ma yiero courses makamagi nyathi onego bed ni yiero course mane nikech adiera daktari nikech wayudo ni nyathi nyalo bedo ni nitiere course mano yiero wati kata kod ranyisi ni ng'ato noyudo kata alama mano mar wati kata kod C ma nitiere kod nyalo mar dhi e mbalariany kacha. Ponono no yiero mar mondo mi odhi otim kata course no mar bedo daktari yiere mbalariany mopogore opogore kaluwore kod cluster points ma intiere godo kaluwore kod kata kod nyalo mare kose discuss kod janyuol ne nyalo chulo fee makama. To bang'e ka koro duogo koa KUPS ka KUPS koro seloro portal margi koro gine ma koro gipiedho ni ng'ani waket ka moko kuom nyithindo yudo ga ni omigi courses ma ok ne giyiero magi timore nade kosa ng'o makelo magi. Kaka nyithindo yiero waketo choice 1 1A 1B 1C kaeto choice 2 choice 3 gi choice 4 koro in total nyathi ma dhi university yiero courses 6. Choice 1 mien A gi B gi C ni winjo bed ni gin courses machalre or dwa chalore lakini institutions mopogore. Tiende ni nitie gima idwa bedo japuonj, idwa bedo lawyer, idwa bedo daktari, idwa bedo whatever. To iwacho ni kopo ni ayude Moi kata ayude Kenyatta kata ayude Rongo to mano ber gima adwa bedo cha ema pora bedo. Koro emomiyo choice 1 wa spread. To choice 2 koro en course mopogore. Choice 3 kamano. Koro sama watimo ranking nikech ing'eni ji yiero courses go mang'eny to nitie gimilo ni capacity. Program ka program ma institutions gi declare nitie capacity ma ok wanyal place ji moheo capacity no. Koro wang'iyo ni to course ni ji adi moyiere kaeto capacity mare chal nade kaeto wa rank. Koro kane en course ma ji oyiero 4,000 oyiero course achiel to capacity mare en 1,000. Koro warang, koro namba 1,000 en me iluonge ni cut off. Points nene milo ni cut off. Nikech en the last person mubedo placed e course no to capacity no bedo failed. Koro kanye ma form cut off. Ka namba course ni choice 1 no obai, wabire choice 2. Kamano nyaka yudi. To onge nyathi ma wanyalo place e institution kata program manoko yiero. En mana ni kaka ji yiero iyudo ka ng'ato mohero kabisa chamo keta namba 1 kaeto kamano nyamalore nyaka namba 4. Koro samoro namba 4 cha no kohera ahinya lakini no kete ok wanyal nikech onge kaka wanyalo yudo details gi muamachi gi program kata course gi institution to no kiyiero institution. Koro adiera mantie ni jomo place te gin jok moyiero ne gi choose courses mwa place gego mak mana ni samoro ng'ato koro nyalo feel ni ma dwara ahinya cha obaya ayudo mar 2 kata mar 3 kata mar 4. Koro sani kaka wayaw portal mar application gidhi timo application nyaka tarik 22 dwe mar 2 kaeto wa process applications go eko koponi ok yudo mani apply
to wamiyi information, wamiyogi SMSs, waketo nyingegi e portal, wagonegi simu, waoronegi email, wakonogi ni tim revision, emiwinjo kiluongo ni fast revision. Mane iyiero ka kodhi kodi maber, koro yud thuolo mondo ichak itim revision, wamiyogi opportunity mar revise choices gigo nyaka ang' iyud gima idwaro. Nyaka sani wang'eyo ni new grading system mabende nyaka